Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kamora mora maintiere kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andrutho Tieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kod odiechieng' ma kawuono kendo antiere gi mor mang'eny mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio. Abomie thuolo ni mondo mi omoswa onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage wadonje twak achiel kachiel bang' mano. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. Machiegni kendo. Kaka wacho no an iluonga ni Levi Onyango Juma. An psychologist kata dachiel kuom dakteche go matiyo gi makonyo jogo manigi shida mag paro kod tuoche mag obwongo. Atiyo organization mar Amrek Kenya kuma wane gi facility mwathiedhe jogo wachiwe thieth at inpatient gi outpatient level kuom jogo manigi tuoche mopogore opogore mag obwongo kod mag paro. Koro kawuono amor kabiro Ramogi mondo awuogi oganda wa e topic ma wang'eni wabiro wuoye kawuono. An bende amor mar bedo kodi kori boyena mondo mi aluongi ni Dr. Juma e chenro ma odiechieng' ma kawuono. Daher mondo wagoye mbaka kotenore kod tuoche ma bende gin mag paro kata mag obwongo kaachiel kuom gima daher mondo wang'e ni en tuo mar buok mar paro kaachiel kod obwongo ma kisungu nyalo dendo ni anxiety. Anxiety bende nyalo wach ni en tuo koso en ga ina gimoro matimore ne ng'ato makati kaka ni ang'ane ne pache obwok ng'ane ne dende obwok en anxious en gi anxiety to iweye gi kanyo. Well, anxiety wanya wacho ni en tuo kalure gi kiwango mochope. Nikech buok ting'eni ok en gima rach e ngima dhano. Kineno thuol nyaki buok nyaki chikri. Nikech kinene to kibuok michikori to bende onyalo kai. Koro lure gi kiwango ma anxiety mar ng'ato no ochope. Anxiety kaka isewacho ni en tuo mar buok to kod luoro ma mako ng'ato kalure gi gino motimore e ngima mar ng'ato. To gigo nyalo bedo gik mopogore opogore. Koro anxiety no ko bedo gino mwaluonga ni pathological ko bedo e kiwango mang'eny masiko timore over and over to koro nyalo bedo gino okwaluonge ni anxiety koro waluonge ni anxiety disorder manyiso ni osechako ketho functioning mari kata functioning chawach nango gi dholuo kaka identity yo kata gi kaka itimo giki kapo ni nyathi madhi skul inyalo yudo ka oketho yo ma idhigo sikul kata performance mari e sikul kacha ka in ng'atno matiyo inyalo yudo ka tich mari kaka itimo pile pile koro bet ka nitie chandruok kata makosa moro e tich kanyo nikech in gi anxiety ma anxieties ng'eny to wabro ng'iyo gi mos maka kiwacho no ni buok mokwongo ok rach to koro kotimore mang'eny to koro inyalo kawe kaka tuo kato bende wacho kacha ni kotenore kod kiwango kata kama entiere manyalo nyiso ni nitiere kaka gichako koso nitiere kaka gibedo magikal makata ka ng'ato obwonga mana matin to koro nitiere kaka omedore ang'o manyalo timore ma koro lok nying mobed anxiety disorder anxiety disorder okanya wacho ni nitie kuma chakre ni en gi stage ni odongo ng'atno manigi anxiety en anxiety lure managi anxiety ma en godogo asewacho ni gin kidienje ma mopogore opogore mag anxiety koro yudo ka ng'at manigi generalized anxiety disorder ok wabi wacho ni gini no chakre mos en gino mibro neno kata ka ng'ato ni e tin mare ineno nitie symptoms making'iyo tineno ka ng'ato nigi symptoms machalo mag anxiety go lakini ng'eni tuo moro amora ka wan kode to gidongo kaka ng'ato bitimre nade ae to kendo lure ga severity mar tuo kata pek mar tuo lure gi kaka tuo no ithiedhe kapo ni thiedhe tithiro ranyisi mage to kapo ni onge thieth ma ng'ato yudo to ranyisi mag tuo no medore koro anxiety beni mana kamano ka in ng'atno manigi generalized anxiety disorder manyiso ni kapo ni generalized anxiety disorder no obedo managed kata ithiedhe to ranyisi mage ka ithiro mos to koko thiedhe to ranyisi mage go timore nade medore to anxiety kae to wawacho gani conditioning manyiso ni the more kata kaka medo bedo gi anxiety no e kaka dendi medo adapt kata dendi medo makre kod anxiety no to kaka medore mos jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar anxiety disorder kaka wacho ni nikech wacho ni ng'ama nitiere kode to niani akode nyalo nene seche ma pod otin kato kapo nono ni ok othir ranyisige gi to ranyisige gi bende medo tegno medo sudo jomage mantiere e thuolo mamalo mokalo mar bedo kod general anxiety disorder koro anxiety gi anyalo wacho ni lure gi anxiety akiani de wangi ane kidienje gi mondi koka wangi jogo mantiere thuolo mamalo kore kwa bro wacho ni mai nyalo mako ng'at makama
Koro anxiety mokwongo mwaluongo ni general anxiety disorder kaka sewacho no. Mano en anxiety ma onge gimwa nyalo atache godo, mwa nyalo wacho ni mae gima kelo anxiety. En ng'atno ma en oluorga to buok seche ma ng'eny, seche duto, lakini kata en kipenje ni to ang'o ma buogiga? Ang'o ma miwinjo ga kiluor? Ok ong'eyo, ko nyalo wacho ni gima kama kama. Owinjo kaka dende no oluor. Kata kodhi kumoro owuotho mos, owinjo ka en restless, ok odwa bet no tulia kumoro achiel. Oonge kwe. Dende onge ang'owa? Dende onge kwe, pache be onge gi kwe. To kipenje ni to ang'o momiyo ionge kwe? Ang'o machando ga pachi? Ang'o miyo kinya bet piny kumoro ibed mos itim 1 2 3 4? Ok onyal mi sababu ma ong'ere. Mano waluongo ni generalized anxiety disorder. Anxiety mar ariyo manyalo wacho en gino maluongo ga ni selective mutism. Mano ja chando nyithindo. Selective mutism en ni iyudo ka nyathi ot kuma wantie kode owuoyo kendo en very open gi ji. To kitere kuma nitie jogo moko ng'eyo to wuoyo tame. Olok kendo pache ok onyal wuoyo. Oloro moloro kabisa. To nitie makosa matimrega kata e sikul. Mama be gimonego beni kata jopuonje ng'eyo. Ni yudo ka japuonj nyalo chwado nyathi ni nyathi ok wuoyo e klas. To kong'eyo ga ni mano nyathini nigi tuono mwaluongo ga ni selective ang'owa mutism. Kata dala kacha nyiro ka to in ang'o ma mi ifuyo ka kodi skul to kinyal wuoyo. Kidhi skul to linga okinyi nyako dhiambo. Nyathino nigi tuo monego beni konyo. Ok onego beni en ng'ama ichwado ni mondo ok inyal puonjo ng'at ma nigi tuo wuoyo kitiyo gi del kata gi kiboko. Koro mano ok ng'at monego beni wa ichwade. Anxiety mar adek wanyalo wacho ni en social anxiety disorder. Social anxiety disorder en jogo moluoro social event kata kuonde ma ji nitiere. Kuonde ma ji ng'enye samoro. Kuonde ma ji ng'enye. Kudhi e chokruok moro oyudo koluor moko nyal dhi e chokruok kuma ji nitie mochokre chande. Ka nitiere function moro e anyuola ka tuneno ga ka en be onyalo ga timo gimoro amora mondo kik otimre nani? Kik odhi nino nikech nitiere dhano kod oganda ma biro bet kacha chande to luoro ji. En ng'at moluoro ji mang'eny, oluoro kuonde ma ji nitiere, chokruok kata mana kanisa ginyalo bet maluor mok ginyal dhiye. Mano waluongo ga ni social anxiety disorder. Mar ang'wen waluongo ni panic disorder. Panic disorder oyot ng'eyo nikech jok ma nigi panic disorder imako ga gigo maluongo ni panic attack. Panic attack en luoro mang'eny kod mathoth mako ng'ato to biro ga nyaka gi symptoms ma physical. Miyudo ka ng'ato adundo gocho matek kabisa. Mano ng'ato nigi panic attack. Panic attack. To muya be ng'adrene. Muya ng'adorene to duonde gwecho to winjo en ga gimoro ma intense ma ng'ato winjo ga gimo nyalo tho. To luya be koro chako chwerne to nyalo ga collapse. Koro panic attacks go komako ga ji. Iyudo ka ng'ato mano waluongo ga ni panic disorder. To panic disorder ni kelo ga disorder moro mar type mar 5 mwaluongo ga ni fear of anxiety. Nikech sama panic disorder maki ting'eno ken feeling moro maber. Iwinjo en ga gimoro ma akiani bisana no ng'at ma panic attack omako. En gino makata en owuon kaponi face no rumo. Ka gino duogo make kendo ka face no rumo to koro bedo maluor ni gino kichak make nyalo timore kendo. Koro yudo ka en gi anxiety to kendo en gi anxiety moro monyuolo anxiety ma en fear of anxiety. Ineno. Koro mano en ga type mar 5 ma ng'eni bende nasetajo kumoro ne waluongo ga ni obsessive compulsive disorder. OCD. OCD gin jogo manigi gigo mwaluongo ga ni obsessions. Manyiso ni pache nitiere gik ma obedo go obsessed e pache kanyo ero. To gino ma kuro seche ni obedo go obsessed tende ni agindo ginang'o matimore ne kata ang'atime gigi. Gini en ni minyalo wach ni ng'ato en obsessed gi gimoro. Ng'ato en gi obsessed gi gimoro manyiso ni en gi paro moro maringe wiye over and over. Ma parano okweye okweye for some period of time. To mondo mi ogol paro no e wiye nyako tim gimoro ma duoko paro no piny. Koro yudo ka nitie jogo mawacho ga ni gin obsessed gi cleanliness. Manyiso ni ng'ato ok onyal bet e surrounding molil. Koro gima timore inyalo ka ng'ato luoko lwete over and over. Osiko ga luoko lwete ni tap. Onyalo luoko lwete makata lwete nyalo chwer. O scrub kabisa kokene gi. Yudo ka kok ng'ato
kwarha timo dwa chwer remo lakini pod timo orudhe saidi kata mana tielo iyudo ka orudho gi kidi morudho nyako pato kila kitu makata hinyre to pod pache moro nyise gani pod en gang'owa pod chilo ni kanyo to ntiere obsessive compulsive disorder go be nawacho ntie gikelo ga ng'ato ntie moko mabiro ma ng'ato nyalo chako timo gigo mwaluongo ni ritual akiani ritual kadang oluong nango gi dholuo lakini gin gigo ma gitimo mondo feeling no mondo timre nadi mondo dhi piny maine na gigi moko motimo ga mondo midende okwe pache okwe ng'ato wuotho to kwano ndamo ondamo kondamo monyono timre nadi okwano mako miss to nyalo gado kumo aecha mondo chak timre nadi ochak kwano kuru eno kumo wuothe nyako kwano ndamo ma monyono mana chiel kuom ranyisi ni ng'ano nyalo bedo gi obsessive compulsive ang'owa moro bentie matimre ga ne ji mang'eny to dhano kong'eyo waluongo ga ni spiritual obsessive compulsive disorder iyudo kama gi jok ma chiro kidhiye to iyudo ka ng'ato lemo gokinyi godhiambo owuotho gi muma e chiro kate stage dhano kong'e ga ni mano chuo lakini jomoko time nikech giero Yesu lakini okinyi in kanyo odhiambo in kanyo okinyi in kanyo pile iwuotho ga mano waluongo ni spiritual OCD akiani binge mano asenene makata kata nyamburuko samore bas iyudo ka okodwa ni olew ne nyamburuko ni oyale nyamburuko mana Nairobi gitu ngene timo kamano nikech bende en yor manyo wari gi mar yor manyo tie ma en tuo okay aito mogik manyalo wuoye wacho ga ni post traumatic stress disorder mai chando ji mang'eny post traumatic stress disorder en anxiety mamako ng'ato kantiere stressful event kata traumatic event gino manyalo kelo trauma kata buok kiwango maduong' e ngima dhano to moko kode to en ga gi symptoms mage anyalo mi example mar ng'atno moyudo accident makata ng'atno mane ng'ato dwa temo chuo gi pala koro gima timore ga ni ng'ani koneno pala to winjo koluor nitie jogo maluor makata gari ok onyal timore nadi ok onyal donje nikech noyudo ajali mar mtoka kata ajali mar apiko mano waluongo ni avoidance mar ariyo ng'ato nyalo ga yudo gigo mwaluongo ga ni intrusive thoughts manyiso ni samo wuotho to winjo ka gima gicha timore kendo the traumatic event mano timore ngima ne chande timore kendo ma onyalo ga buok kata nyalo ga winjo ko ogoko kod chiel to king'eyo ni ang'o migone koko ang'o mubuogi manyiso ni samoro be otimre ga ni jogo mano bedo mano repo gi dholuo wacho nang'o mano timne anjao kata bambe mano timne anjao yudo ka samoro bet piny to winjo ka gima gicha timore kendo luoro moro magino keli dende emomiyo sami penjo ni to jomage manigi thuolo mamalo koro ineno ka king'iyo gigi tiyudo ka ng'ato nitiere kod thuolo ni mamalo mar yudo anxiety disorder noendo erokamano en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wa kawuoyo ka waduogo to wadhi nyime kare gigi gin tuoche samoro nyalo paro kata nyalo woni ng'ato timo gimong'eyo samoro ng'ato tuo ema chando wantiere kod Dr. Juma e studio waduogo bang' thuolo machuok omiyo kik idhi mabor kik isudi. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Ngeso kangeso encheng morne nyithindo e chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira
Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, Ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Nyoro mana buota no wacho ni obiro kae mondo los kodu kachiel Omera, an gi paro manyalo reso nyathi manaf, to alos nyaka nyingwa e dalani. Sara bujene gima anatimo wacho ni. Donge an nasanyisi ni an ok abi kendo. Ng'eni an. Kapo ni meher ok biye, abendo ok abiye. En ang'o mara? Gimoro amora ni kare. Ang'o momiyi penja kamano? Gimoro amora ni kare ka. Ka gimoro amora ni kare, ang'o miyo ni kamano? Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasekiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'io Buok ma bende daktari ofuono nwa kendo ng'injo nwa kidienje mopogore ma bende wacho ni gibiro ge yore mang'eny mokalo ma kokitang to moro kinyal ng'eyo ni ng'ato tuo to kare ng'ato tuo dwaro mana kony mondo miyo konyego. Daktari kama ne wawego do chani jomage mantiere kod thuolo mamalo mar yudo tuo mar buok nikech en tuo mar obwongo ma bende koko ng'ima beto ng'ato onyalo dhi mo in ng'ato moro kaka ibiro medo leronwa. Koro nitie gigi mwaluongo ga ni adverse childhood experiences. ACEs. ACEs gin gigo ma ng'ato kale ka en nyathi matin. To kendo en one of the en contributing factors moko man malo kwang'iyo tuoche duto mag obwongo. Obed tuoche go mag neko, obed tuoche go mag anxiety, depression, nitie gigo mwaluongo ni ACEs. ACEs gin gigo kaka sewacho no. Gimoro kaka nyathi modak e ot ma jonyuol gore. Kata nyathi modak e ot ma jonyuol tiye gi yedhe mag mero ji. Kata nyathino modak e ot mantiere poverty. Dhier mang'eny. Dhier mang'eny. Gigi gimiyo ga ng'ato kale maisha moro manyalo buoge, manyalo buogo del. To kaka wacho wach conditioning, achako ka wacho wach conditioning. Nyithindo somo ga gik moko through learning, observation. Manyiso ni nyathini gik mitimo ka onyalo ga somo to kendo onyalo ga ka onyalo kwanyo gi piyo piyo. Koro sasa ma ugore ga yot kae to nyathini buok. I condition nyathini dende bet del mobuok saduto. To anxiety gin ga gigo be ma gi interfere ga gi hormones mag dhani del. Sami keto ng'ato under constant stress, miketo ng'ato stress ma pile ma jonyuol ko bire ot to en ga dhaw, en ga ang'o. Nyathini ng'eni en ga nyathi mobedo stressed. Chances mag nyathini mondo bed gi tuoche mogo kaka anxiety kata tuo moro amora mar obwongo ni very high, en malo. Mar ariyo gin genetics. Manyiso ni ka in gi anxiety, chances mag nyathini ni nyalo bet gi anxiety ni malo. Koro mano already kete at risk mar bedo gi tuono. Mar adek anyalo wacho ni kaka wacho ni gin tuoche mag obwongo go eko. Brain structure. Gigi duto ntie ga part mag obwongo mag dhano ma iyudo ka bedo interfered with. E brain ka ntie part moluongo ni amygdala. Amygdala ema en responsible mar controlling iluongo ni fear, luoro mar dhano kata mar ang'o no. Koro iyudo kan ntie damage ta iluongo nang'o? Kethruok mar amygdala. To koro kako golo hormones gigigo bedo timre nade? Bedo opogore. Koro iyudo ka kako nego bed ni ng'ato respond to around surrounding mare kata alwora mare kama ntiere gino mar buok bedo moken kako nego bed notimore nade. Mano koro wawacho ga ni biological causes mag anxiety. Koro mago gintiere gigo manyalo keto aeto kaka wacho bende trauma cha. King'iyo gimoro kaka post traumatic stress disorder kaka as one of the anxiety. Jogo mosebedo gi gigo kaka physical assault, jogo mano kale lweny kata mano ichwado ga inya ka nyathi ka gitindo kata ng'atno mano repi ka nyathi, chances mag bedo gi post traumatic stress disorder timore nade? Ni malo. Mar adek kata manya wacho mar abich koro
en ni in ka in gi ma ok en genetics, lakini kwa doki observation learning kacha kiluoro thuol nyathini one nikiringo thuol to en nyathi matin observation learning obende obro bikao tabia mar koneno thuol to timre nadi oagi ngwech kata mana guok ingeni nitie jogo mag koneno guok ni ito owuok gi ngwech koro ka in gi nyathi matin kacha chande oneno ga ni ka mama nae maringo ga gini kareno ne garing maiso ni gima gini nyiso wa Dr. Juma en ni onego wabed motang' ahinya seche ma wantiere kod joma tindo e alworawa ok ochuno ni nyaka obed nyathini to nyalo bedo ng'at moro amora matin ma in owuon ema irito ma kaponono ni kata kopogore kod gik miluoro kata timbe mitimo inyalo po ka isoye nyathini ma chieng' moro kobedo ng'ama ng'ongo to timatima timbe gi kate nikech observe to learn gigo nyalo chande observe to learn nyithindo sana gi learn behavior by observation weri kata gimi puonje cha gimoneno emomiyo sani wan gi shida mang'eny nikech nitie gik ma nyithindo timre nadi ma nyithindo neno to kaw kuom ranyisi kaka mane nikech ng'eni magi te otudore kod tuoche mag obwongo Dr. Juma kuom ranyisi gima koro ng'eny chandruok sani nitie chandruok mar homosexuality college schools kata mana iluongo nang'o high schools kendo mano one of the cases ma sani wan go mang'eny tingeni kiwango masani gino chope ok en gi kaka ne en gatiere awach ni kane wadongo kata ka unu dongo kata jonyuolwa kane dongo gino iyudo ka observation learning osekele makoro en order of the day ineno ang'e ni chieng' wabiro biro kai wabede gi twak machalo kamano to kata kwang'iyo yore mag atiyo kod yedhe mamero ji mabende wasemulo kachiel kod kuong' bende waneno ka tinde odwa bedo mang'eny kuom jomatindo nikech jomatindo ng'iyo kuom jomadongo kato gi observe to gi learn manyiso ni nyathi en gimoneno cha ting'eni koro kwanyal keto makosa kuome nikech mano is one of the ways ma nyathi somo godo dongruok kata personality mar nyathi timre nadi dongo godo ero kama na nya daktari pimonwa jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruoge mag anxiety disorders ma kuom ranyisi ka ng'ato mano timne timbe mag anjao kata mano bambi nyalo bedo gi thuolo mamalo gik ma nyathine kale kotino nyalo bedo kod thuolo mamalo samoro bende oringe anyuola kata oringe riemo jogo tiere kod thuolo mamalo okipimno mana matino no ranyisi maka ng'ato neno kuom nyawadgi to nyalo chichi nyaka bede ni tiere kod anxiety disorder the signs of anxiety disorder mano mokwongo en ga gino maluongo ni irritability manyiso nyathi ma iye wang' mapiyo piyo yudo ka nyathi en nyathi ma en ichwang' mare ni malo kabisa moro waduongo ga ni social isolation ma okoero bet kuma ji nitiere kendo o isolate kata mana kuma nyuola nyithindo moko bende ga tie mawacho ga ni gi intrusive thoughts kata paro maricho nyathi ma onyalo wacho gimoro tipenjri nyathini to gino to paro no akanye inyalo bende ko oluor kata mana dhi nindo kende kikikete no nindi to kodwa no dhi oninde kitanda ne kata room ne kumidwa kete cha odwa ni mondo bi kata osekalo higa monego bende otimre nadi obiro odhi chako bet nindo kende koro iyudo ka nitie luoro ma en godo aeto moro be wanya wacho ni waris cha iluongo nang'o gidholuo paro dangni mar paro masaka sa ma pach nyathi okotulia concentration mar nyathi yudo kan itimre nadi dok piny apa ni moko ket kae wanyalo ng'iyogi recurring nightmares flashbacks or numbing of past trauma manyiso ni obuok enindo lek maricho richo magin tiega gimoluongo ni nightmares night terrors ging'eny weche mag lek gi ng'ato bet gi lek moro ma iyudo ko ochikore mowuok e kitando lwar piny ineno mano gimonego be ni ibet go very careful as a sign man ni nyathini nyalo bedo gi anxiety fixation on fear of next panic attack mane waseng'iyo ma wacho ni ng'ato koro luor kapo ni panic attack osemake to yudo ka koro luor mondo kik panic attack moro timre nadi ochak make kendo frequent worry that interferes with daily life magi mana signs duto mag anxiety disorders goeko lakini kaka sewacho kineno nyathi ma oluor bet kende onyalo bedo ng'at moluor bet kende kata ng'at moluor bedo gi ji kalure gi anxiety ma en godo mar ariyo iyudo ka otemo isolate okodwa bet kodu mar adek onyalo bedo ng'at ma
obedo gi nightmares go kata paro maricho richo kata en ng'at ma obedo gasira moro ma piyo piyo make moking'eyo ni asira ni nyalo bet no aku iye wanga ochwanyore achwanya gi matin tiyo ka nyathi sik ndakore mano nyalo bedo ranyisi. Dr. Juma we apenji ni kapo nono ni intiere kod nyathi ma samoro ka intiere kende kata ka intiere kod nyimine ne kata wetene to nyalo timo gimoro kata ka en poem kata ka en ang'o to kochopo ni koro dhi timo kata mbele class to oluor ma ok onyal. Mano anyalo kete nitie type moro mar anxiety moka wang'eyo maluongo ni phobia. Phobia en luor mar gimoro kata ng'ato kata ji kata luora. To phobias gi ng'eny. Ma phobia ni bentuo. Phobia ni bentuo. Mano wacho ga ni agoraphobia. Agoraphobia en luoro mar wich kuot. Ineno? Ma ang'eyo ni kadhi kumoro ma open gimoro nyalo timore to kata kaka nyalo ringo ongi. Ineno? Ma oluora ni gimoro nyalo dhi kuodo. Nyalo oluor ga ni gimoro nyalo dhi kuodo wi. Iluongo ni agoraphobia. Agoraphobia. Koro penj laktar rubro puonja weche ndika. Nitie jok ma kata giluoro ndege. Nikech ong'e ni ndege kacha cha kosechako fly gimoro kotimore onge kamo nyalo ringo. Onge kamo nyalo ringo dhi. Koro onge ok onyal donjo ndege. Mano tuo. Agoraphobia. Nitie mwaluongo ni claustrophobia. Ng'at mok nyal donjo lift. Nikech lift en kumoro ma en confined. Nitie moro be mwaluongo ga ni venastrophobia. Ma chuo moluoro beautiful women. Nti wetere gitwa inano. Machulo lora nyiri mabeyo gi mon mabeyo. Mabeyo ko neno to winjo kapani kata ak nyalo. Oringa molal. Okay, matango makelo. Waluongo ni venastrophobia. Donge gik makelo phobia to mana kaka wasewacho chande. Phobias onyalo ga bedo brain activity. To onyalo ga bedo fear from the point of ng'ato nigi maybe self esteem lakini mano to kele kiwango moro matin. Kikelo phobias gina luoro ma ng'ato luoro gimoro naturally. Nikech doka ng'ato oluoro. Mana kaka wasewacho causes gini nyalo bedo genetics, nyalo bedo nino neni kiluoro gino to gigi duto mago kore makelo ga nyaka phobias gin. Nikech phobias ging'eny lakini waketo giga e group achiel mag anxiety disorders. Ma phobia bende en anxiety disorder. En manani koro ka ichaki ke tembe ochako kere mang'eny. Mwaketo venastrophobia, claustrophobia, agoraphobia, scopophobia. Scopophobia en ng'at moluoro ka ng'ato ng'iye. King'iye ni to we unaniangalia aje. Ang'o ming'iyo na kama. Weng'iya kama ning'iya. Mano be ng'ama nigi problem. Mano ng'ama nigi chandruok. Apenji. Sani mang'i kamani. Ere shida. Onge. Ana onge gi problem. Donge onge gi problem. Ang'o miyo ng'ato ka ng'iyo to dwa goya. Ero kama na nya daktari. Edo ni mondo mi wang'iya ne kidienje kata kwan mar jogo mantiere kod anxiety disorders ainya pacho ka kwan chalo nade. Mar joma mantiere kod chandruogni nikech samoro nyalo mi aluora tineno ka ji mang'eny nitiere kod chandruogni, nyithindo nitiere kod chandruogni, joma mine nitiere kode to samoro ji ok dhi mondo mi wach ne nitiere kod chandruok mondo mi okonye. Mano shida en common machalo nade. En anxiety common. To anxiety gimo ka wacho bende manyalo miyo bed common ahinya ni nitiere gino makele miluonga ni substance use. Kata yedhe mamero ka jigi be nyalo wadwange ko matin chien kacha. Mane wang'iyo chien kanyo ero. Mano be one of the causes mag ang'owa mag anxiety. Koro iyudo ka diagnosis sani ni malo. Kiwango mar diagnosis mag jogo maybe thiedho gi anxiety kata yedhe go wabro ng'iyo thieth bang'e. Kiwango mar gi ni malo. Anyalo wacho ni ariyo kuom ji 10. Mano kiwango mar namba man malo. Kata wanya wacho ni 5% of the general population iyudo ka nigi anxiety. To ing'eni bende gino gima kelo kiwango nini population no malo en ni anxiety gipogore. Koro iyudo ka jok manigi PTSD gik moko timre sani manyalo miyo ng'ato bet gi PTSD mang'eny. Maisha obet matek kidogo. Nyithindo ma bedo brought up in poverty bende ni malo. Koro iyudo ka gigo
ginyalo miyo tuoche gi kata mana anxiety disorders gi namba gi malo kata kwan mare dhi timre nade dhi malo erokamano. Daktari wa mulo phobias kaka achiel kuom anxiety disorder bende waneno kata ni en luoro gimoro modhi ahinya yudo ka samoro bende ne isemiwa ranyisi mopogore bende watiere kod gimoro ma inyalo luonga ni separation anxiety. Separation anxiety en type moro kendo ma anxiety ging'eny maso dikwa lokre koni to gituo kwa lokre koni to gituo ka ang'iyo kodi ahinya kata zoea ahinya kata in ng'at moro ma wan go very close sasa miweya kata miwuok anyalo pacha chako paro ni gimoro marach nyalo timoreni awinjo ka aluor ni adhinyora kata ni weya kata ni gimoro marach nyalo timore nade nyalo timoreni wawacho gimoro miluongo ni OCD te wawacho ni OCD gin parogo ma ringe wi dhano sate koro in sami dhicha aonge yweyo agocho ni gani to in kanye mane ntuo aonge yweyo ni onge surrounding manyalo hapa ni wakau yweyo daktari hapa ni wakau yweyo bada matin nono jahera mar chenro mar penj laktar kwa duogo to wachako kadra separation disorder en chenro mar penj laktar wantiere kod Dr. Juma studio kikidhi mabor kata matin kikisudi. Kijana unatoka wapi na unaenda wapi? Ebu geti chini haraka. Simama geti. Afande. Hao ndio wanazurura ovyo. Want to commit some arrestable offense. Ngoja. Tango one, sir. Do you copy? I need to loud and clear. Tango two. Do you copy? Angalia area kama iko secure. Tunasafisha ile wananchi wakae kwa amani. Thank you, sir. Thank you. Gongoi. Over and out. Dial *487*62# to get a Afande. An gi paro manyalo reso nyathi manap. To alos nyaka nyingo e dalani. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano gikomba gokinyi safaro se yawa Palamino chienga tandora mojonya Thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi Kae kama chokruok nitie Orchestra Super Kiaki Kidola Kabari Wabiro Chakre Orutu nyaka Wangla nyaka Benga Budho mara Tiporiti Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno Royal Media Services. We have done it again. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewer and listener, for voting for us in the Kuza Broadcasting Awards. Citizen TV and Radio Citizen won gold and silver in the People's Choice television station and radio station respectively, while Ramogi TV won bronze in the People's Choice television station category, and to crown it all, Royal Media Services won gold in the Ubunifu category, praising its technological advancement, subscribers to online content and innovative business model. You are the reason we are number one. Thank you, Kenya, for making us number one. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. Let us suffer. Let us wait them for next time. Another time.
Koko dhi bila piny kende sirikal be koko tang to bil nyalo miyo gidhi anda. Mano nyiso ni jowa bokoso tich. Jo Kenya biro medo winjo matek bang' od bura puodho paro mar chik mar omenda mabiro medo nengo mauta e pacho ka. Let us come together next Tuesday. Let us decide what kind of life we want to live. Kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya ochiko romo gi johera mar Tich Ariyo juma manyien mar chiwo ote ewi paro mar chik mar omenda makoro od bura osekadho. Season masani ne watiyo gi biofix mano nyiewo waruwo godo soya kodhi to wakomo no tii 100%. Wakelo ni sigana mar pur mar oganda mar soya e kaunti ma Homa Bay kama ohala bende koro medo yarore. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu watere kar separation anxiety. Daktari temo mulo kata ni kapono ni nyogi ngata hinya to isiki ilura luora ni gimoro nyalo time kata gimoro nyalo hinye une wantere kanyo kane pokwa ji weyo wakawe gi kanyo. Makora wacho ni ka en tie ng'at ming'iyo godo nyalo bedo anyuola, nyalo bedo nyathini, nyalo bedo sister ni moro kata mana twins mong'iyo kabisa. Tiyudo ka achiel kuom jogi ming'iyo go gi kowuok kata kudwa were kudwa separate tiyudo ka koro in ga ina ng'at maluor isiki gone gi simu sate ipenjo ga ni to gin kanye to gitimore nadi odiochieng' ok nyal rumo ko kigone ng'ato simu iyudo ka kamano en problem to en ga problem kendo jogo ma nigi separation anxiety onego beni timone gi ga counseling moro ma prepare gi in an event of kantie life crisis nikech life crisis to yudo waga saya maka gimoro nyalo timore ga ne watni ni tinyalo ga yudo gino mwaluongo ni stress induced psychosis manyiso ni inyalo weyi matin nikech ng'ano kori ng'eyo ni en ng'at mok kichaki ne kendo koro mano separation anxiety to en debilitating nikech ing'e ni nyaka imi ng'ato time mare bende kata obed mana chuori kata jaherani nyaka imiye time mare okenego beni tueri kuome sate ma kowuok cha tidwa ni dhikode idwa ni sikigone simu yudu sikigone simu imiye time mare kata mana ndala achiel rumo kaponi pachi oko timore nande okoparo ni Buok kata okoparo ni to gimoro marach nyalo timore ne mano moluonga ni separation anxiety. Wantiere kod kidenye mopogore mag anxiety mana kaka isepimonwa no gibiro nyaka e yor phobia mani isepimonwa ka waneno weche mag stress mabende ni isepimonwa ka isewuotho kodwa maber nyaka kamwachopeni ponono ni ng'ato neno ranyisi achiel kuom ranyisi kata ariyo kata adek kata giduto te kuom ranyisi mani ipimonwa ka mubiro iri kaka Dr. Juma ere kaka anxiety disorder bedo ga diagnosed ni ere kaka inyalo pime ma wach ni ng'ane nitiere kod tuo. Well nitiere structured awacho ga ni structured interviews maitimo madaktari kata ng'at ma ta psychologist kata mana counselor midhi wuotho go chande bro keti through like symptoms gi wabro ng'iyo gi kalure gi duration mokwongo duration margi obedo nang'o gini symptoms miwacho gi nikech wasewacho symptoms mag anxiety gi gisebedo kidienje from a period machalo nade mano lure gi the specific anxiety manyiso ni kaka ibro diagnose post-traumatic stress disorder opogore gi kaka ibro diagnose general anxiety disorder nikech wacho ni general anxiety disorder nyaka bed ni symptoms kosebet kanyo kuom dweche auchiel kadhi mbele kapo ni gwen bilo dweche auchiel to pod wamiyo time mondo kapod wa observe ang'owa symptoms kapo post-traumatic stress disorder koro wabro ng'iyo kapo ni nitiere kidienje go kaka avoidance ng'ani bendo temo avoid situation gi bendo bedo gi intrusive thoughts mag kata mana lek maricho gi kata bendo winjo ka dende mago koro ing'eno diagnosis lure gi tuo no gi anxiety no mang'ato ni godo go iko ayete kitimo diagnosis to daktari biro wacho ni awacha ni kalure gi kaka watimo assessment marwa gi kaka wanene hapa ni in gi post traumatic stress disorder hapa ni gi obsessive ok be na paro ang'eyo ni gi obsessive compulsive disorder mathoth ne ene mbaka ibogo mbaka gi jatuo ibo pimo kaka ngima jatuo sega bedo samoro kata kaka nodongo tinyalo fwenyo ni ma agima ema chande daktari ponono ni setimo magi duto te mifwenyo ni en kidieny mane mar anxiety disorder bende nitiere ga yore mag thieth manyalo thiedh godo ng'ato ma ng'ato yud kaka konyore koso gina chiel kuom tuoche ma
ok thiedhi to bedo managed. Anxiety nitie mithiedho. Marumo. Wadonja ne weche mag thieth gi matin. Nitie yedhe mimiyo ng'ato iluongo ni anxiolytics. Manyiso ni symptoms magi mag anxiety kalure gi kaka gintiere, nitie yath ma daktari nyalo ndikoni kata mami timuonyo. Yedhe go nitie duration mimuonyo gie, mabe ibiro wachni. Probably a minimum of 6 months. Gino ma jano ni gagodo ni ondikne yath. Omuonyo bang' dwe achiel kowinjo ka symptoms ka osedok piny to chako timore nadi. Sami timo gino ntiere gigo maluonga ni precipitating factors mabiro to chako yaw tuono kapok otimore nadi, kapok ochango. Koro yath kondiki ni daktari, muony yadhno nyaka daktari ma wachi ni watimore nadi. Wawegi ka. Mar ariyo wanyalo ketie cognitive behavior therapy. Ma watemo change thoughts magi. Kaka wach for example separation anxiety. Thoughts magi miparo gik ma pachi paroga ndi nyalo timore ne ng'ani sama onge kodino. Wanyalo replace gi positive thought patterns. Waluongo ni cognitive behavior therapy. Mano utimo gi psychologist kata counselors ma mong'eyo mobedo trained. Edit me kum thuolo maromo nade. Wanyalo wacho ni wami 10 to 15 sessions to observe progress after those sessions. Ka watimo to lure gi bende gi tuo ma ng'ano ni godo. Lure gi sessions go iketo gi kalure gi type mar anxiety ma ng'ato timore nade. Lakini gino kwa migi thuolo sama wawacho psychotherapy okwatiga gi duration, watiyo gi number of sessions. Kwa ng'iyo godo wa observe go progress. O kaka umedo wuotho gi jatuo, kaka imedo wuoyo gi jatuo. To observe progress. Nikech be mondo ing'e ni ng'ato symptoms mage improve, nyaki kete period of time kata nyaki expose gi anxiety ma en go cha mondo ne kaka respond. Daktari makema kaka nyoka wiya poko wil, iwacho no kacha ni wantiere kod kidienje mag anxiety disorders ma ang' no mi ng'ato yath, ma yedhe gi nyalo muony kuom thuolo manyalo romo dweche auchiel. Kata ntiere moko ma ipimo ni kata ipuonji kaka inyalo chako paro makare, mana dwani waten gi kidi mana matin. Watiyo gi gigi concurrently. Gitiyo kanyakla. Sami muonyo yath cha, titimo ni psychotherapy no bende, gidhi kanyakla. Gima yath timo, ni yath, awacho ni gigi moko gin tuoche mag obwongo, kata kaka obwongo tiyo. Chemical imbalance, manyiso ni yedhe gi, nitie mabiro balance chemicals, mane obwongo ni kachacha, especially gi tuoche go kaka mago mag post-traumatic stress disorder. To sama gigi timore gani, ng'ato bende, CBT cha bende kitimo ni, tineno kokaw gik moko o address symptoms moko kaka nightmares. Tineno. Koro yath stabilize ki kalure gi biological causes. Kato CBT to keti bedo stable. To keti stabilize. Loko pachi kaka pachi paro, kaka pachi kuma thoughts ndigo dhiyega. Sama in gi anxiety no. Kaka inyalo manage. Mondi identify mokwongo nikech gigi tuoche mag paro gi ntie ga mwaluongo ga ni ego dystonic to gi ego syntonic. Ego dystonic en ng'atno ma otuo to ng'eno tuo. Manyiso ni an gi anxiety disorder, tang'eyo ni an gi kaka phobias. Ing'eni ka luoro snake tang'eyo ni an gi luoro mar ang'o mar thuol. To ntie mago mwaluonga ni ego syntonic. Manyiso na nyalo bet ni atuo to kang'eyo ni tuo. Jomoke mabro neno ni atuo to anto kang'eyo ni atuo. Koro magi duto kikelo CBT ni to nyalo puonjo ng'ato bende obed gi ng'eyo. Kata ipuonje obedo gi knowledge mang'eny kalure gi tuo ma en godo no endo. Koro mano CBT donjo ga kanyo. Mar adek awacho ni thieth be nyalo lure gi tuo ma ng'ano ni godo. Iyudo ka ng'at manigi fear mar heights. Kata kuonde go maboyo. Inyalo timo ne gino mwaluonga ni systematic desensitization. Manyiso ni i-expose, ikete ga through that process mos. Itere first floor kawuono, ubet kanyo uwuotho, uneno, i-observe kaka dende react. To kalure gi symptom ma ogolo seche ma itere ga gini ni, inyalo decide ni mondo indik ne anxiolytic manyalo duoko symptom cha chien, manyiso ni kweyo pache, mondo kobet kata next time kudok kode tibiro yudo ka luoro cha odok piny. Koro ing'eni kanyi combine psychotherapy ti combine nyaka gi medication address symptom ma luoro kaka chemicals mag obwongo mane wachoka. To psychotherapy to prepare itemo ga nyise ni yani kaka iwuotho ga elo kachacha kaka iwuotho malo kae. To komino ni kiwuotho ga malo kae to ibiro timori nade, ibiro lwar.
tem bende kik ing'i piny ahinya sama iwuotho kech sama iwuotho ga ilo kacha cha ok iwuotho ka king'iyo piny kamae ang'o miyo ka in malo kae to koro piny emisiki ng'iyo manyiso ni en gimoro ma bende kawo thuolo titime mos mos daktari ne wang'iyo kacha kidienje kaka mag nyithindo ma samoro oluor kata wuoyo e mbele jowete nitiere jomoko ma oluor kata dhi kuonde ma ji ng'enye ma bende ni wachonwa kacha ni en anxiety disorder koro kaka mago mano ithiedho nang'o mano bende ang' ne mi ng'ato yath ni mondo mi an asewacho ni onge shida maonge suluhisho mago be waketa nitie tuo ka tuo nigi therapy mare mikete emomiyo kawuono ibiro winjo kawacho cognitive behavior therapy kinya biro wacho psychoanalysis odiochieng' moro ibiro winjo kawacho dialectical behavior therapy manyiso ni gigi each and every therapy oketi mondo address a specific problem ma onyalo bedo erokamano nya thothne kapo nono ni ng'ato donje thieth oseyud ni nitiere kod chandruok kata nitiere kod kidieny mane mar anxiety disorder okete thieth moko ni wacho ni yedhi nyalo muony kuom dweche 6 koro kadhi mbele koro wang'eyo ni weche mag twak kata ni wacho ni gidhi kanyakla manyiso ni thieth ni onyalo kawo dweche 6 kadhi mbele akato kapo nono ni ranyisi kadok chien inyalo we yath tiwacho ni ng'ano ber nitiere ga thuolo mar ni anxiety disorder duogo bang' ndalo moko kendo ipoka kendo chako omuoch kendo kane in gi trigger event ka oyembe obiro gi triggers donge kane in gi kaka wach post traumatic stress disorder kane yuda jali to wateri through that process manyiso ni yani iparo ni ng'ato nyalo ga chuoi gi pala tiyudo PTSD mar ng'at mochuoi gang'on okomino ni koro nikech ne wasethiedho mar ajalicha koro ka gimoro chako timi kendo aeto ing'eni gigi ka gisemako ng'ato to okay thieth bro biro to bro konyi lakini okomini koro in immune ichal ng'amo dhi Kisumu to malaria okai iduongo sono kai mido malaria othiedhi donge ibiro Nairobi okomino ni next year kidok Kisumu malaria kokai to koro kinyalo yudo mana kiyudo chanjo mar malaria kido chanjo to koro samoro mana kiyudo chanjo mana kiyudo chanjo to imulo kar triggers kanyo daktari moparo network moro ni wasebedo godo kodi kotende kod weche mag tiyo kod yedhe kachiel kod gigo mameroji ne waneno kacha ni nitiere kaka inyalo gol ng'ato kanko kang kato nitiere gik ma trigger kata manyalo chak miyo ng'ato nyalo muoche kanye kama antiere kotende kod weche mag anxiety disorders kapo nono ni wawuothe thieth ma watieko kadi chak ibedo exposed to gik manyalo trigger gima notimore nino bende nyalo chak duoke kendo koro mano ng'eni koro lure gi ng'at matimo ni thiethno nikech thieth mang'eny madhiga gi psychotherapy wacho ga ni gin lifetime en gino ma onego beni chenjo kata lifestyle mari kalure gi gigi kaka anxiety gintie gigo mwanyalo timo manyalo miyo ng'ato duoko symptoms mag gigo chien self care zoezi ang'o but mondo miya duoki kapok wadonje mano en ni tuo ithiedhe orumo okomino ni in immune nitie gino manyalo timore ni kendo manyalo chako yawo tuono lakini olure gi en tuo mane olure ga ni en tuo mane kithiedho OCD morumo ki expect ni mondo kendo chak ng'ato chak timre nade oyudo OCD lakini post traumatic stress disorder tikelo gi gigo mathoth koro lure ga ni to en tuo mane mwathiedho to ang'o manokele en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Juma wadoni mondo miwang'e ni kaka ng'ato nyalo manage anxiety disorders samoro pod pok ichako yudo thieth samoro ng'ato neno chenro mar penj laktar gi lakseche gi to sefwenyo nikech ng'eni seche ma ji goga mbaka to wigoyo ni an wuon achal nade nyaka bede ni gini nyalo bedo ni en kuom kata entiere kuom nyathina kata entiere kuom ng'at mang'ere kaka onego bedo managed mokwongo kisefwenyo ni in gi tuoni to inyalo manyo ng'atno mane gi lony mar tuoni ng'ato kaka an kibiro ira kata kibiro office kacha chande to anyalo nyisi ni mae kama gimo nego beni watimo mar ariyo nitie gik ma ng'ato nyalo timo kende owuon mabe anyalo recommend ni kata kibiro e office kacha chande self care en ni mondo warito dendwa wan wawuon gigo kaka zoezi giluongo ni physical exercise konyo ga dhano mang'eny ahinya gigo kaka meditation ma dhano kong'eyo mang'eny to gigo gin ka gigo meditation ma ng'ato timo gani en gigo maduoko paro piny kendo sami meditate cha hormones mag ubwongo ni kod chemicals mane ubwongo gigo gibet motulia kendo gibedo range monego beni gi balance mano nyalo improve health mar ng'ato nutrition chiemo michamo inindo nadi ineno nikech
sleep deprivation waluongo ga kamano ero koso nindo ingeni nyalo koso nindo nikech pachi chapni all over the place kake wawacho ni yudo ka sign moro mar anxiety ya nyithindo en ni nyathi musiko dhiga mane chosate odhiga chosate kata gotieno kar mondo nindi tiwinjo ga mana tup dhot kendo duogo tup kori neno ga kamago nindo okoso nindo koyud nindo maber machakelo tuo machielo mar koso nindo makelo chendo tuo moro mar koso nindo mar ariyo kora wacho ni wanind maber wacham chiemo to wawere gi yedhe mamero ji wawere gi yedhe mamwanyo yedhe mamero ji nikech yedhe go giduto gikelo ntie kaka gidango bwongo giketho del giketho bwongo maka in gi tuo ni to kore yudo ka omedore kiwango kaka wacho no nyalo medore cha ta wacho ni nitie gigo manyalo miyo tuo no medore dendga kaka yedhe mamero ji kwa were gi gigi to wanyalo manage anxiety kata mana wan kendo wanyalo manage lakini ka in gi anxiety mobedo diagnosed munyisi ni mae an gi diagnosis mar anxiety to nego be ni chako gi neno therapist ka imeno psychologist kata psychiatrist nikech gine magibro ndiko ni yath to gine magibro provide ni counseling ma inyalo konyi ma mondo tuo ni odog piny kata mondo thiedh tuo adwani mondo miadoki mana chien kara meditation kata daktari ma ina chiel kuom yore ma wanyalo manage godo anxiety disorders meditation en dho kisungu en dho wegi kwanyalo pime gi dholuo maber wanyalo kete ni enango to inyalo pimo ni itime nango kato weche mag nindo ka mabende nyalo kelo chandruok to ber ka jinindo maber mondo miyo manage anxiety disorder kapono ni ngato nind maber inyalo nyiso ngato mondo miyo timango mondo miyo nind maber weche mag exercises makoto wawacho pile achiel kuom exercises kata koko chuno ni dhi e gym inyalo wuotho inyalo idho stairs ntiere gik mang'eny minyalo timo kata inyalo donjo YouTube mara to watime kodi ka ibro nyisa kaka watimo mano wachaka ne kod weche mag meditation wawacho ga ni en practice no mar puonjo obwongo mar ng'ato kata mind wawacho ni mind mar ng'ato mar bed concentration mar ng'ato mondo improve koro meditation gima timore ga ni inyalo bet kumoro ma quiet maonge koko okochuno ni nyako bed quiet lakini wawacho ni en kumoro ma mukwe kum ranyisi odi kata ka chiena ni to kise yudo kamukweno tibet maonge ni irwako wuoche gik ma tight momako dendi iweri go aye tinyalo tiyo gi gino mwaluongo ga ni meditation music to samitimo meditation okonego be ni pachi paro gimora mora onego be ni pachi te nie music miwinjo gacha iketo kidhi adhi e YouTube kache ndiko meditation music bro biro tiketo ma very very low volume samoro be okochuno ni nyakiti gi thum mar meditation inyalo tiyo gi gimoro kaka shower kidhi mbele shower kacha chande make sure ni onge guok moro e yot kanyo kata paka kata mana nyathi ma biro rengo disturb samitimo ngono samitimo meditation tibet piny ibeti posture maber ma onge gimo strain kata kikawo kom moro mobet kaka koro mwabeteni tibeta beta kai to ingeni irwako gimoro machalo kaka night dress madendi ni thuolo wuoche gony weri godo aye tibet kanyo ero inyono dierot to pachi duto iketo e shower no endo iwinjo sauti shower no kako go dierot mos gino luoko pachi iwinjo ka pachi okwe daktari gino luoko pachi gino to ber ahinya makmana tera mus daktari tera mus makmana ni an jarating an nyago to nyuongo dala wen go to nyuongo e nyakach samoro aonge kod yore mag tudruok manyasani ma nyalo ndiko meditation music mondo mi thumni obina an go to nyuongo dalawa aonge kod shower ma ngabo yao tawinjo kaka pigno mano ber wan an got atiere aora be atiego mabor dala wa en got mana kaka nyasi en got anyuongo no aora be abor godo ne jogo matiere kor gweng maneno chenro ni ne jogo ma samoro onge kod weche ma wawacho gi tidwa ni mondo mi puonjre matin kata weche mag meditation itimo nango mondo mi ikonyri nikech chenro ni nwadwa ni wakony ji duto te onge wach meditation odwaro ni mondo tim meditation nikech kaka tok chenro ni daktari kaka wacho meditation en wapuonjo bongo mar mondo concentrate mondo tulia concentrate tulia wawacho ga ni training of awareness and calmness of the mind ionge radio ionge gigi duto lakini kendo dala kanyo
ema time meditation ber moingo kata kuma wantieni nikech ka wuok adhi e tie yien moro moling tawinja onjiri kata winy kaywak mana mos pacha duto agole puodho agole school fees agole gima dhi chamo gotieno agole kumora mora awinjo mana kaka winy ywak mos talinga tu mano ber wanga be amiyo nikech sama ayawo wanga cha tabro neno gik ma bro distract ma bro miyo ibro neno gimoro kokalo kanyo tichako paro moko ma to bed kumingeni gimoro kubro kayie daktari kati nego bedi meditate kum dakika di odiechieng koso mano luregi meditation ok yot nyaki puonjri nyaki puonjri meditation nikech ibro otek mondi bed kumoro ti concentrate gimoro achiel kenya dhano ni gik mang'eny mapare pache kai kodi bro gabet ni to bang 30 seconds yudo kaka pacha ase ya wanga nyathi odor ni school fees kanyo ero bachi usechako bet kuom nyathi mani ot koro mondo gima timore ni ibet kumoro mutulia to inyalo for beginners jogo machako wawacho gani at least temane kata mana dakika diwa abich ok en gino ma wacho ni mondo tim for 1 hour nikech ok ibitime for 1 hour mano wabuwuondore ng'atno mosebedo advance mung'eyo nyalo time kata mana for 20 minutes aito meditation be watimo ga ineno ga rosary rosary ang'eyo rosary no kenda ang'eyo kange gote en ga form mar meditation sama ng'ato kwano ga rosary no bende pache ni kumora dier donge mana gimo wacho ga chagi kwano inno ka pache no duto nika mano is a form of meditation waluongo ga ni transcendental meditation koro gin ga meditation bende gi types mopogore nitie moro mwaluongo ni body scan ma inibet titemo ga identify ni denda ka ere kumoro mawinjo kantie pressure ineno bada ni ang'o mawinjo kaka pachi duto ntiere ka bende ntie dendi ineno oonge kumora mora kendo en mane ang'owa dendi kanyo daktari pano obedo kod cheno machelo mar meditation kachiel kod kendo paro mondo mi paro obed mokue ma paro ok chapni ahinya nikech ka paro chapni ahinya to waseyudo ni kelo chandruoge mang'eny amorga mar bedo kod chenro ni mar page laktar wach mogik ma diher mondo mi wewa godo odiechieng' makawuono en ang'o kotenore kod weche mag anxiety disorders wach manyalo wacho ni oganda wani tuoche nitie mang'eny to ntiere bende konyruok kuom tuoche giedi koro gino mwanyalo timo ni kisewinjo ka wawacho gino ma ing'eyo ni anyuola ni kata ng'at moro kata in iwuon in godo te mondo yud konyruok nikech ok wang'eyo seche ma gini nyalo chopo kiwango makoro kinyal konye kata maduoke chien nyalo bedo matek kuom mano gik moko kaka meditation gi gik moro amora moyudo cycle an ga gi YouTube channel waluongo ni Psycho Fitness with Juma kidhi e YouTube channel kachi bro yudo kaketo puonj kanyo ero puonj mana kaka ma wasomo gito kacha to koro ing'ena keto puonje mang'eny to watiyo gi dhok mar kisungu ubro ng'wono na e YouTube kanyo nitie jok mang'eny mwatemo kata mana mar zoezi bende ni kanyo e YouTube kanyo ibro neno kaka wanyalo timo zoezi kaka wanyalo rieyo misuli magwa mondo wadong healthy lifestyle to gino makara bro wacho kalure gi anxiety jonyuol gigo mwatimo ka machiegni gi nyithindo nyaka wang'ire nikech nyithindo somo gik moko gisomo gik moko ka gineno gik ma gineno kuma timo kande koro environment mwakete nyathi chieng' moro kwa yudo time obiro biro wuoyo adverse childhood experiences kod kaka giketho obwongo nyathi ka nyathi pod otimre nade nyathi pod tin nyaka wang'ire kaka jonyuol Poroni ka tudore kodi yudi kanye? Iyuda Amrek Kenya Wangong ke inyalo yuda e simu 007 abich boraboro 10 232 07 588 232 bende inyalo dhi e website marwa kata amrekkenya.org kanyo Amrek watiko ga AMREC ok FF chaweri godo macha Amref 11 amrekkenya.org kidhi e website kachi ibro yudo services waduto ibro yudo kaka inyalo contact wa ibro yudo kaka wanyalo konyi to bende nitie articles e website kacha mibro somo to nyalo konyi erokamano Dr. Juma gino ni chiemo chelo kaluongi penj laktar tibo biro achako agomba ka watu wage erokamano Ruth mana kaka iwinjo no en chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono adwani mondo miamiye tich moro idhi tim nyaka Ramogi Ajwang adwani kaw glass ariyo
achiel giduto te iole pi, achiel iole lo kata chuodho, kaiti rudi to moro bende iol machielo tichaki rudi. Wegi ane, ibro neno ka moro chuodho bro dhi piny, tibro neno ka pigno ler. Mano chal go buongo dhano. Kapo nono nikete gik mang'eny, to rudore ma koro ringo matek, chuodho ringe matek, giminyalo timo malong'o onge. Bro kelo ni tuoche mag obuongo. To kiweyo ma chuodho cha odhi piny mokwe, ibro neno gik moko maler, kaito ngimani bro bedo maber. Mata e chendo ni en Andrutho Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti masane.